Obila mag GSU no monjo kendo luora peace governor makisi Simba mantiere lap kata kania lap tuke magusi stadium podo koyangore gima dibed ni omiyo bilago no chopo kanyo kendo ketarita mager kaka kamano governor Rati to wacho ni ntiere weche mag siasa mane ntiere wachno kaluwore gi chenro mage mag kedo gi mibadhi e county. Jafwambo marwa James Okoth miyo waler. Ma e chal mara peace governor makisi Simba Arati mayudore e lap tuke magusi stadium. This is just sheer nonsense, misuse of GSU. But as a governor, I won't run away from my kingdom. I'll protect my kingdom with my bare hands against the guns and the bullets. I'm ready. Apisas mag GSU maneo manoregi gige lweny no chopo kayo kinyi saa 2 to bang' moko kuom gitimo apedha e apisno motelo ne biro mar governor Simba Arati ne giluore ka gichung' ka sigingi. Picha e apis governor ne chalo kama. Governor Arati lieko ni nitie jomagete kaluore gi chung' mare e weche siasa kodo kenge ma osebedo kokao e lwenj mibadhi. Because I have information, and this information I know is a true information from the people who have given it to me, that indeed there are those ones who want to satisfy. There is nothing. It's to satisfy their ego. Finally, I'll stand. If corruption will take me down because of fighting it, I'll do it. Bange, Governor kod jodito e county no dhi achiel kachiel nyaka kar log tich mar okwach kich e county no ka gidwaro ng'eyo matut kotenore gi apedha no. Kisii County, Paul Simba Arati has come as a law-abiding citizen to report of an anomaly, an illegality, an unlawful action or activity that was being perpetrated in his offices. Kalure gi komanda ma county no ne onge apedha moro amora ka apisasgo ne tholo mana kuoro e dho apis governor no. James Okoth, Ramogi TV. Jagoro mongirore migao mar jotiche pacho ka koni piny owacho seng'ado ok